Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mang'eny ni wendo wakedo daktari wantiere studio ka. Yena mondo mi arwake, obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye, olonye weche mage kato en momiyo watoko makawuono. Machiegni daktari e penj laktar. Mana Ruth. Anyinga Dr. Jerry Okello, athietho hospital miluongo ni Medical Health Services no mano Nairobi buore ka. To an general practitioner. Pacho to kuma dalawa en Ringa Kojwach mano Kabondo Kasipul constituency. Ero kama nanya daktari, kawono diher mondo mwago mbaka kotendre kod chandruok mane? Kawuono daher ni mondo wawach tuo mar erectile dysfunction kata ka wakete gi dholuo en kata olo mar pacho mar ng'ama dichuo ma okonyal yudo ni en okonyal tiyo maber kendo okonyal yudo teko mar chung seche ma odwa timo hera. Ang'o ma wanyalo wacho ni man chandruok daktari? Nikech ng'eni thothne ka wawache kama ng'ato nyalo neno samoro ma ok en gima onego bed ni wacho, en gima onego bed ni pondo go apunda. Ang'o ma wanyalo kete kaka chandruok ma wakelo e chenro mar penj laktar? En chandruok maduong' kendo ling ma ji ling godo ema koro miyo bedo maduong' ahinya. To kawuono wadwa ng'iye e yo mopogore. Wadwa ng'iye ni ok en tuo mana mar sexually issue. Ok onyalo kete mana wang'iye mana ni wach hera kata seche mitimo hera kende. Wadwa ng'iye gik makele. Niwach seche miyudo ka teko mar pacho odok chien, to nyiso ni inyalo bedo gi tuoche mopogore makele. To tuoche go onyalo bedo kaka ranyisi ni nitie tuo kama mabiro. Makawuono wadwa ng'iye kaka ranyisi mar tuoche mopogore. To ka chutho be wang'iye kaka wanyalo konye. Ma kaponi iyudo ka in gi ranyisi machalo kama, to waneno kaka inyalo konyi. Kata in iwuon inyalo dhi hospital mondo ne kaka inyalo konyi. En gima mako ji mang'eny kendo ji oling kode ahinya niwach nitie luoro moro kata stigma moro manyalo maki kaponi ng'ato ng'e ni teko gi mag pacho odok chien. Joma chuo gin jok moko mohero wacho wechegi. To seche ma ok giwach gigi, tiyudo ni nitie tuo moro ma kama en ranyisi mare, to mbele kucha to nitie tuo moro malosore ma tuo ni nyalo hinyi ma kaponi ditiyo gi ranyisi ni to dokonyo kata mana tuo ma koro wadwa wuoye, tuoche mwadwa wuoyego ma nyalo bedo ni kelo shida mar nyao mar teko pacho. Gi kar dhogino ema dwani mondo mwakwanye godo. Tuoche kaka mage, chandruoge kaka mage manyalo biro machokre makela teko mar pacho madok piny? Wanyalo pogogi, wan gi neurological kata neuropathic, to wan gi tuoche mag adundo kata ma waluongo ni cardiovascular. Cardiovascular yudo ni gin adundo gi leche. Ma kaponi wang'e maber ni seche ma in gi ng'ama miyo to udwa timo hera, to kaponi teko mar pacho bedo maonge, to nyiso ni cardiovascular niwach iyudo ni remo ema miyo teko mar pacho bedo kata chung mar teko mar pacho bedo. Koro iyudo ni kaponi remo ok nyal ringo kachacha maber, to miye nyao moro ma koro ok onyal timre nade, ok onyal timo hera. To kanyo en wayudo ni cardiovascular diseases nyalo bedo kata mana shida mar adundo kata mana cardiac kaponi adundo mari bedo gi nyao moro ma ok nyal tiyo tije ma wanyalo wacho ni cardiac failure. Kok kamano to nyalo bedo kata mana lechegi gi gimoro ni atherosclerosis. Atherosclerosis ni ebo chako kelo mana chandruok mag adundo. To onyalo bedo neurological manyiso ni nitie nerves moko maringo kachacha manyalo miyo paro kata mar teko mar ng'ama dichuo bedo motegno. Parono koro ok chopi, manyiso ni seche moko nyalo bedo e obwongo kata onyalo bedo e spinal cord, onyalo bedo kama chielo, onyalo bedo kata mwalo kono kuma teko mar pacho nitie. Koro iyudo ka nervous system no kethore, to timbre nade nyalo miyo kibed gi teko mar pacho.
Moko iyudo ni gin psychological. Seche moko ng'ato pache onge kacha to gino konye. Ma jomoko yino ka jomoko nyalo ng'isi tinde wachako yudo. Jok ma chako wacho ni an ok ane joma mine, an ahero mana joma dichuo. Mano ok en gima kawaida, to mano nyalo miyo ng'ato teko mar pacho mare ok ti nade, ok ti seche ma koro dwaro niwach pache oseketo kamachielo. Mago gin gik matimore ma onego bed ni wang'iyo gi achiel kachiel mondo ne kaka wanyalo konyo oganda. Omanyiso ni en gik motudore kod weche mang'eny mokalo. Kabisa. Samoro ng'ato nyalo wuoro ni tekone mag pacho dok piny. Dr. Jerry wacho kacha ni kik ne en kamano, en gik mogajore, onyalo chako e obwongo, modonje leche, modonj kaka remo ringe dendi. Manyiso ni en gima koko ng'ima long'o, to bende inyalo puka omuomi. Omiyo ber king'iye malong'o. Thothne jomage ma thoro bedo kod chandruok ni daktari? Wan gi jok ma nigi tuoche mopogore opogore ma wacho ni joma lifestyle margi gidak gi chiemo matinde waneno ka ji tiyo godo, manyiso ni lifestyle ma nyalo miyo ng'ato bedo gi tuoni. Iyudo ni gichamo chiemo ma chips mang'eny, gichamo kata mana chiemo manigi modhi mang'eny, o gichamo lembe to ok gitim kata orako. Koro iyudo ni rembgi ok ring maber. To seche ma rembi ok ring kata ok ti maber, kata adundo ni ok ti maber, ichako develop tuoche mag adundo. Ta ranyisi mokwongo mwayudo seche michako develop tuoche mag adundo gi en ma onyalo yudo kata mana teko mar pacho ni yudo ka dok chien. Mano nyalo nyiso ni ichako develop tuoche mag adundo. Mar ariyo, inyalo bedo gi neurological kata neuropathic diseases. Neuropathic diseases iyudo ni kata mana gik moko kaka iyudo ni leche ma waluongo gi nerves, iyudo ni nitie kaka ginyalo kethore. Ginyalo bedo autoimmune. Autoimmune manyiso ni seche moko in gi kata mana infection moro. To infection ni kata onyalo bedo bacterial kata viral. To roteke mag del seche minyuolo gi ka inyuolo gi mondo gikony kata mana mondo gikony e tuo min godo sani, lakini kiweye to ineno ka roteke mag del gi gichak gidhi hinyo kuonde mopogore opogore dendi. Achiel kuom gik ma gihinyo en nerves gi. To seche ma gihinyo nerves gi to ineno ka teko mar pacho chak dok chien. Koro mago tuoche manyalo miyo ng'ato bedo gi tuo kaka Parkinsonism. Mago gin tuoche mag autoimmune diseases manyalo miyo ng'ato bedo gi shida machalo kama. Seche moko en tuo kaka yudo ni chiemo kaka ji chiemo no onyalo miyo ratil mar del bedo malo. To seche ma ratil bedo malo, seche moko fats kata modhi gineno ka gibedo mang'eny e bundi. Seche ma gibedo mang'eny e bundi, gidino leche manyalo kalo remo e yo maber ka dhi mwalo kucha, kendo ginyalo dino kata gidiyo nerves go. Seche ma gidiyo nerves go, bor koro ng'eny, bor ng'eny ahinya. Koro ma be nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok ma. Emino ka seche moko ng'ato kosechopo higa moro, nitie age factor be. Iyudo ni jok ma kalo kata mana higni 40 kadhi malo, kiweri to dendi bedo mang'eny, to tuoche gi nyalo chako biro. To iyudo ni jogi ng'eny gi gin ema gidhi e pharmacy ka ging'iewo the blue pill. Waluongo gi ni blue pill. Seche te. En otiyo gi gigi lakini ok ong'eyo maber ni nyalo bedo ni en gi chandruok. Onyalo bedo gi chandruok. Ma jibila gi wang'iso ni ber kapo ni idhi osiptal mondo noni yo makare mondo ne kaka inyalo konyi. Wang'e kidieny mar jogo mapod tindo nikech wamulo jogo matiere kod higni 40 kadhi malo, jogo mapod tindo manyalo bedo kod chandruoge kaka mag rateke mag pachogi, kaeto bang'e to dhi to olokore kata obiro kotere kod tuoche mag adundo. Kwanta tamalo chal nade? En atamalo madhi mana 40. Mano ni malo niwach tinde king'iyo kaka ji dak, lifestyle marwa, nitie gik mamedore kendo kwaluor mar wache niwach iyudo ni tinde iyudo ni joma chuo moko maber tindo niwach age ma joma tindo go mohero gini ahinya, gineno kaka chuo wadgi, chuo wetegi ema gidwa nindo go. To seche ma giparo wechegi to iyudo ni chunygi kuom joma mine. Koro mano en gimomiyo, mano en achiel kuom gimomiyo atamalo mar joma tindo yudo chandruogni. Pache koro osegolo kuom ng'ama miyo, koro en odwaro mana ng'ama dichuo. Mar ariyo, chiemo mwachamo. Wayudo kata mana tuoche mwawacho ni cardiovascular diseases gi. Wayudo gi chon niwach
king'iyo diet mwatiyo godo tinde kata kwanza kuma wadake ma Nairobi kata town mora mora iyudo ni chiemo machalo chips gi rege chiemo manigi modhi mang'eny sausage mage ma iyudo ni lunch time mage mwatiyogo to ma en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo gi cardiovascular disease to iyudo ni cardiovascular diseases gi gin achiel kuom gik manyalo miyo ng'ato bedo gi tuoche mag pacho mar teko pacho kadok piny koro onego bed ni wang'iyo mano sana niwach mano emomiyo atamalo mar tuoche gi obedo mang'eny. Ne wantiere kod picha moro maber ka Nyakwara Mugi Ajwang' wadwa ni mondo mi wang'iya ni picha ni kapok wakawo yweyo wang'iyo kacha chandruok mag teko pacho. Daktari wantiere godo e studio Dr. Jerry wang'iyo kacha ratil mamalo mar del, lifestyle kaka ji odak, joma tindo joma rawere kaka koro tinde gidwa ni giwuog kuom bedo achiel kod joma nyiri kata rawere manyiri wetegi to gidwa ni mondo mi gibeda beda kod joma chuo ma nyalo kelo chandruok mag teko mag pacho. Daktari wantiere kod picha maber kamokalo akwayo ni mondo mi wakete ni mondo Nyakwara Mugi Ajwang' one picha ni kaka wamedo sudo. Daktari kosibo chung? Waneno ka wan gi trouble getting an erection manyiso ni chandruok mari mar pacho mari dok chien. Achiel kuom gima timo manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok no iyudo ni en age. Seche mimedo sudo gi higni be yudo niwach tuoche makelo chandruogni ng'eny gi iyudo gi ka ng'ato dongo kata ka higa medo sudo. Mar ariyo wan gi gima iluongo ni diabetes mellitus. Diabetes en tuo skari to tuo skari en onyalo miyo ohinyo leche ka to seche mohinyo leche ka wayudo ni mondo pacho ochung' maber remo nyaka kal maber to seche ma koro kuonde go ohinyore kata mana leche ka ohinyore mano nyalo miyo remo ok kal maber kendo ka okalo maber to nyalo hinyi nyalo miyo koro kibed gi pacho mari ok nyal chung' maber. Hypertension kata pressure mano tuo pressure ka pressure ni malo to ohinyo leche to seche ma ohinyo leche ka to leche ka matin cha maka be dhi hinyore seche ma gihinyore to ginyalo miyi bedo gi remo kal kacha maber kaso ka remo kal kanyo maber to mano miyo koro seche ma koro idwa timo hera to pacho koro iyudo kool ok nyal tiyo. Cardiovascular diseases ma gima wacho magi gin tuoche mag makadundo gi leche mopogore opogore kuonde mopogore opogore del. Achiel kuom leche monyalo mako en kar pacho kanyo ero seche momako kanyo to manyalo miyo koro remo kal maber seche ma remo kal maber waneno ni remo nyalo miyo koro ok otimre nade ok obed gi teko. Ndawa mane achiel kuom ndawa kelo gima iluongo ni atherosclerosis. Achiel kuom gima atherosclerosis nyiso ni leche ka gibedo matek koro nyal tiyo kaka onego bed ni gitiyo. Seche motek cha leche mag mwalo kanyo kobedo matek to mano nyalo miyo koro remo kal mabor mayot. Seche moko kal mayot nyalo hinyi koro mano be en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo stress. Wang'eyo ni nitie psychological issues. Stress e achiel kuom gi seche ma ng'ato nigi stress pache onge dangni mar paro mang'eny pache onge ang'owa hera seche ma pache onge hera cha nyalo miyo kata koro seche ma partner mari dwaro to koro ok timre nade ok dhi nyime. Nerves waneno ni nerves en achiel kuom gik manyalo miyo koro kacha bedo stimulated mondo timre nade mondo pacho bed gi teko to kapo ni nerves mari ohinyore onyalo bedo no ohinyore gi malo kata gi puoe kuni kata seche moko nerve nogo no ohinyore to gik manyalo hinyo nerves achiel kuom gi en tuo skari nyalo miyo nerves bedo timre nade hinyore to kotiko hinyore to mano be itimre nade dhi miyi bedo gi chandruogno. Gimomiyo kete tenge en ni skari nyalo miyo nerve hinyore lakini nitie gik mopogore opogore be manyalo miyo nerves hinyore. Achiel kuom gi en kata mana accident inyalo bed ni hinyori tike ihinyo spinal cord to nerves no dhi hinyore. Kong'o mano en psychological ido ni kong'o cha nyalo miyi koro pachi cha onge kacha cha onge hera. Kin gi low testosterone ndalo moko wawuoye about low testosterone magi gin hormones mag dichuo manyalo miyo ng'ato bedo gi teko to kapo ni gin piny to miyo koro paro cha kata dwaro cha kata gombo cha bedo piny dok chien koro dok chien to nyalo miyi chandruogno. Nitie yedhe mwanyalo bedo ni watiyo go e tuoche mopogore opogore achiel kuom gi gin tuoche skari mag pressure nyalo miyi bedo gi chandruok mar niwach yedhe ka gin gi side effects to side effects go ema nyalo bedo gi chandruok machalo kamano. Yene wamake amaka kanyo waboduogo ka bang'e matin
mapiny kae waboduoge bang'e matin Nyakwara Mugia Jwang kwase kawo yweyo to seche mwa kawo yweyo no bende ka nitiere kod penji nyalo oronwa namba mar SMS en 236 nono kik idhi mabor kata matin kik isudi. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Singringi mana ni ilo kiduweyo niti kende. Ini kikidao kata matin. Anabiro rita niti maber. Niti kataka iyo wang koda machal nadi. Ano kanyal da kionge machiegni koda. Please call back. Donge ana wacho nuni en Rakesh. Ranga neka. Rakesh? Ana hero wuoda ni moloyo kaka ini here. Mano momiyo ana luwega mondo ane gik ma en otimo. Koro adwa ni kete piny mondo iwuo kode. Wane ka en onyalo loko timbege maricho richogi. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bona ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka kamera yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415 hash to get Vite as your skiza tune. Yuoye wich mang'ich mos. Kaitang' ni mari ye wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'eyo kacha chandruok mar teko pacho, wayudo kacha nitiere gik mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok mag teko pacho, tuoche kaka mag sukari, tuoche kaka mag pressure, tuoche kaka mag adundo, igni, kaka medo sudo, stress, tiende ni paro bende madang'ni nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok mag teko pacho. Kaito bende ka nitiere kod tuoche kaka mag leche bende nyalo miyo chandruogni. Tuoche mag leche nyalo biro kotenre kod ang'o? Nyalo biro kotenre kod gik mang'eny mokalo. Nyalo bedo hinyruok, nyalo bedo ni samoro tuoche kaka mag sukari emoketho lechego, mano bende nyalo miyo wachandruok. Nyakwara Mugia Jwang. Ne wawinjore kacha ni ka nitiere kod penjo tioronwa e yor SMS. Namba mar SMS en 236 nono. Wabu kawo penjo
penjo kaka wamedo sudo tamedo kwayi ni ka nitiere kod penjo moro amora kik ine wich kuot nonego apuoye gono ornwa otego mondo mi daktari okony. Daktari nitiere kod picha moro maber ka madaher mondo mi wamul mana matin. Shared risk factors ma ok ang'eyo kaka idwa kete to en mana ni thothne bende wasewuoyo to gigo ma bende nyalo chwalo ng'ato mondo mi obed kod chandruok mar nyawo mar teko pacho. Kwang'iyo gi to waneno ni gin shared risk factors ma wan gi neurological diseases. Neurological diseases magi gin tuoche manyalo miyo ng'ato bedo gi kata wach ni nervous system mare koro bedo gi chandruok. Achiel kuom gi wayudo ni wan gi stroke, onyalo bedo gi epilepsy, to kwadhi psychological ma performance mar ng'ato yudo ni en gi anxiety en ni koro osiko pache dangni matin kata depression be yudo ni pache dangni. Mago gin gik manyalo miyo ng'ato bedo gi kata mana teko mar pacho dok chien. Wan gi vasculopathies en ni koro yudo ni leche ka giyudo ni gionge ok giti kaka onego bed ni gitiyo. Seche ma wan gi vasculopathy onyalo bedo ni odinore, onyalo bedo otek, obedo matek kaka gima wawacho ni atherosclerosis cha. Mago te nyalo timo ng'ato bedo gi chandruok mar erectile dysfunction kata mana pacho bedo maonge gi teko. To kwaduogo koni to wang'iyo ni wanyalo bedo gi external factors. External factors achiel kuom gi en ng'ato nyalo bedo ni tiyo gi ndawa, ng'ato nyalo bedo ni tiyo gi kong'o, tie njaga be. Mago nyalo miyo ng'ato bedo gi issues mag dangni, kokamano to nyalo miyo leche ka ok ti maber manyalo kelo chandruok. Kwadhi kama to waneno ni nitie agriculture and industrial pesticides ma yudo ni gik motiyo godo seche mwa e puothe, chemicals gi nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruoge gi. Koro ber kapo ni wang'iyo ni to gigi watiyo kod gi nade seche momiwa gigi ni mondo wadhi wakete e puodho. To wang'iyo ni to ginyalo konyo wanade to wanyalo tiyo kod gi maber, wa follow instruction kaka onyiswa. Kiweyo gi marach to ginyalo kelo ni chandruok. Metabolic syndromes kata central obesity, mago gin tuoche mang'eny manyalo biro mag metabolism kaka diabetes, mano tuo skari nyalo miyi bedo gi chandruok ni kata nyalo bedo kata gi diabetes not diabetes but ratil mar del nyalo bedo malo. Obesity kiwacho ni obedo centralized manyiso ni koro biro e bundi mang'eny. Seche mobiro e bundi mang'eny modhi ka to nyalo miyi bedo gi chandruok ni wach koro odino leche kendo odino nerves mang'eny matero teko mamiyo teko mar pacho bedo mang'eny. Koro mago gin gima onego bed wang'iyo. Nitie kuonde moko ka koro wacho ni CBD drugs, mago gin yedhe mag pressure, yedhe mag diabetes moko nyalo miyo ng'ato bedo gang'o gi chandruok mamiyo ng'ato bedo gi teko mar pacho madok chien. Ne wawinjore kachen wakaw penjo, seche mwakaw penjo to imedo puonjowa mondo wayud kaka inyalo yud konyruok. Nikech ng'endo biro kod weche mang'eny. Wantiere ga kod wito gombo kod wito teko mar pacho. Gin gik moko ariyo mopogore. Kata kamano nitiere kod penjo moro ka owacho na kacha ni iluonge ni Betty. Penj na laktar ni jaoda riembo apiko. Bende riembo apiko kuom ndalo mathoth, higni mathoth nyalo miyo owit teko mar pacho. Nyalo kata ok nyal, lakini wanayudo ni seche moko mano nyalo bedo achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok no. Seche miriembo apiko cha to nitie vibration mang'eny matimore. Ting'eni ma en gima matimore pile. Vibration ni nyalo hinyo leche. Kohinyo leche to yudo ni ler ma miyo remo kalo kacha nyalo bedo ma oil gi fibrous tissue kasto yudo no dinore matin. To ma nyalo belo chandruogno. Koro yes onyalo, lakini ok otimre mang'eny ahinya. Okotimre mang'eny. To nyalo timore. Wabodo je weche mag geng'o bang'e kachiel kod thieth kapono ni thieth nitiere. Kata kamano daktari, daher mondo mwang'e ni seche ma ng'ato biro iri, ibiro chako kod mane nikech weche gi ng'eny. Wantiere kod stress, wantiere kod chandruoge mag adundo, wantiere kod chandruok mag nerves, wantiere kod chandruok mang'eny. Ibiro fwenyo kata ibiro timo diagnosis nang'o mondo mi yudi ma ema kelo chandruogni. Seche ma ng'ato biro nigi chandruok mar erectile dysfunction, mokwongo nyaka wang'e maber kaka daktari, nyaka ing'e maber ni ma nyalo bedo ranyisi mar tuo machielo. To en ranyisi mokwongo niwach kapo ni yudo tuo no chon to yot mondo ichiedh ng'ani e yo mayot mbele kucha niwach dino ne gima duong' sana. Ng'eny ji paro ni kapo ni gini chandruogni nitie to
wa directed mondo wathiedho mana wach hera waparo mana ni en sexual ok ni wach otut moingo mano ni wach ng'enyne ikelo gi tuoche mopogore opogore ma mae en ranyisi mokwongo manyiso ni ng'ato nyalo chako bedo gi tuo kama koro ber kwa yudo tuo makele cha kata chandruok makele cha mondo ene kaka wanyalo thiedho ng'ani ok wanyalo thiedho ng'ani kwa miye mana yath ma miyo obedo gi teko no kawuono to kwa ng'eyo koro achiel kuom gima onego bene timo ni koro ing'iyo matut mokwongo ikawo history mare ing'e ni nitie gik moko monego bene ok oti godo kaka gik moko kaka ndawa gik moko kaka kong'o kiseyudo mago mana achiel kuom gik mwanyalo loko kaka lifestyle changes niwach nyaka iyud gi history mago idhi nyalo yudo mana history mar ariyo ing'iyo adundo mare adundo ni ochalo nade nitie gik minyalo timo kata ECG seche moko nyalo timo echo kalure gi kaka ECG ong'isi ma kapo ni yudo ka nitie chandruok moro kata mane adundo tinyalo neno kaka ikonyo to pressure mare mago be gik monego bed wang'yo manyiso ni general examination is very important and key seche miseng'iye kamano tidhi ng'e ni pressure chalo nade ratil chalo nade koro mago gik ma onyalo ng'iyo no ratil neno ni en achiel kuom gik manyalo timre nade manyalo konyo manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruogni kwa wuoke mano to koro watimo general body check-up manyiso ni wanyalo ng'iyo ni nyarogno tiyo nade kapo ni wayudo tuo mar skari to skari chalo nade niwach skari be nyaka wapim koro gin pim ma ok ochuno ni gidhi wach teko mar pacho ni lakini gin pim ma lure gi gima nyalo bedo ni kele mage mag gik mwamanyo seche mwadwa thiedho tuo kata chandruogni wang'e ne wach mar buok mar adundo kata heart attack kod wito teko mar pache inyalo wach ni bende onyalo keto ng'ato e thuolo mamalo mar bedo kod heart attack kata buok mar adundo kata heart attack en obiro machara ng'isi mokwongo manyiso ni seche ma ineno ka leche matero remo ei adundo gibet gidongo moloyo leche matero remo ei duong' kata pacho ng'ato to leche gi chako inyore marom koro leche matindo inyore chon seche ma giinyore chon ichako ng'eyo wachni gi kachacha kapok ochopo yang'owa e adundo manyiso ni en ranyisi mokwongo ma kapo ni kawe maber to idhi konyo adundo niwach idhi yudo tuo mar adundo chon kapok ohinyo adundo tikonye chon ma en ochalo olang' magoyo olang' magoyo ni kapo nono ni okikawo kang' kapo nono ni okitimo gimonego bed ni timo tinyalo bedo kod heart attack inyalo bedo kod buok mar adundo waduto te wang'eyo chandruoge mag buok mar adundo kata mag heart attack nyalo kelo tho mapoya nyalo kelo gik mang'eny mokalo mag geng'o ber moloyo thiedho omiyo kiwinjo ka intiere kod nyawo e weche mag teko pacho dhi mondo mi ine laktar nitiere kod penji nyalo jena mondo mi akaw ote machuok owacho na kacha ni iluonge ni Jared owuok Nairobi penjna laktar ni bedo weche mag masturbation bende nyalo miyo ng'ato wito teko mar pacho nitiere Nairobi ne nitie kaka iwache mokwongo mbele kanyo ni iwacho ni wanyalo bedo ni wan gi gombo marumo to wanyalo wito teko mar pacho koro nitie ariyo mar gombo yudo ni masturbation ni eno play a major role yudo ni gombo koro bedo modok chien mar ariyo kibedo gi infections mang'eny onyalo miyo koro teko ni bedo mapiny niwach seche moko yudo ni ibedo gi kute mang'eny wach masturbation ni seche mi masturbate cha wayudo ni jok matimo mano bedo gi bacterial infection mang'eny seche ma gibedo godo ma nyalo miyo gibedo gi chandruok ma kapo ni dendi onge teko wuon to nyalo miyo ibedo gi chandruok mar erectile dysfunction ni penyo machielo daktari wuok na kuom ok wacho na nyinge kata kama napani otendere kod weche mag psychological kani kapachi onge kata kapachi owuok to nyalo kelo chandruok wacho kata ni penjna ni kapona budho kapok abede achiel kod jaoda bende nyalo kelo chandruok ni kamiyo tiyo mabor to en bende entiere mabor ok ahinya niwach kapo ni gin mabor ok ong'iso ni pachi onge kacha lakini in ema koro i control pachi to mano ok ong'iso ni nyalo bedo gi chandruogni wang'eno ni
wang'iye kaka chandruok manya inyalo kel gi tuo mopogore opogore to ok wang'iye ni ng'ato ni mabor wach ka ng'ano duogo to donge gimoro amora ni maber koro en masawa. Penjo moro bende wachona ka ni daktari antiere kod erectile dysfunction tineno setimne diagnosis moyudni nitiere kod chandruogni antiere kod erectile dysfunction antiere kod higni 50 kod 3 bende inyalo konya owuok e gwengewa mag Nyakach. Ber kapo ni oneno daktari mondo neni to en ang'o manokelo wachni. Kapo ni nochako yudo gini kapod otin, history mare dhi konyo mang'eny niwach kapo ni noyude ka otin to idhi ng'e ni ang'o manokele to kata ka en ng'ama duong' to idhi ng'e ni ang'o mokele to chandruok mokele cha ema koro ing'iyo tithiedho. Wang'eyo ni achiel kuom gik ma kata kaka wanyalo thiedho wachni en ni gik manyalo miyo gini timore kamano en ni ka remo kal kachacha maber. To nitie jok manyalo timo kata mana surgery ma koserie pala tiketo ne gima iluongo ni stent manyiso ni inyalo yaw leche ka to leche ka ringo maber to yudo kaka inyalo konyi. Namba mar SMS en 236000 en penj laktar to akwa en erectile dysfunction kata wito teko mar pacho. Kapok wadhi e yueyo antiere kod penjo mowuok kuom Frank wacho kacha ni entiere kod tuo mamiyo pacho ne dok matin inyalo tude kod mwawueni koso gipogore mago gimoko mathoth wabong'eyo ka waduogi kidieny mar 3 ka bende wabro yawo line mondo mi penj laktar miyo kik idhi mabor kik isud kata matin. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mora wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Donge ana wacho nuni en Rakesh, rangane ka. Rakesh? Okabing'ono ne Rakesh nikech gimotimoni. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811*380# to get mag sirkal obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni
dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngoja ng'ato mar rameny piny. Chick by familia moja wameenda wote. Plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi JSS teacher. Sianyruok mar lowo ma okel kod oula koro osekelo tho mar ji 32 ka menyo dhi nyime ne ji mapok oyudi. Majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. We have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. Penj KCSE ochakore pacho ka gwenge moko to midhiero pod okwako kaluwore kod oula. Let us unite for one cause, the cause we lived for, fighting for a better Kenya. Jatend PLP Martha Karua gi Charity Ngilu olimo liend Raila Odinga kang'o ka Jaramogi kama giywage kaka jatelo mane ochiwore ne piny. Kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry e studio oikore mar duoko penjo duto te ma nyalo bedo godo kotenre kod dok piny kata nyao mar teko mar pacho. Seche ma wakao ote to wakao simu bende omiogo simu. Number 1 nitiere screen mari mondo mi ipenj laktar. Daktari kani pok wadhi e yueyo tiere penjo mana penji. Ntie ng'at mano penjo ni to kapo ni duong kata pacho mar ng'ato dok bedo matin to mano otenore gi tuo mwaueni to maro gin gik mopogore. Onyalo bedo no dok piny kata bedo matin lakini tiyo to tiyo kendo onyalo yudo teko maber. Gima nyalo miyo mago nyido ni tuoche moko manyalo miyo ma dok chien obedo mapiny en onego bedo dhi hospital mondo ng'e ni tang'o manyalo kelo chandruok mar miyo pacho mare dok chien. To nitie penjo moro be mwachak wayudo ma en owacho ni en owuon ento en teko ne onge kabisa. En onego bedo dhi hospital mane momiyo wan gi ng'ama iluongo ni gynecologist. Ng'eni gynecologist chutho to ji paro ga ni en laktar mar mine kende. Lakini gika ilagi onego bedo ong'eyo to ka gimakore kapo no yudo chandruok maaye to ng'eyo kaka ginyalo thiedho. Inyalo thiedhi gi dakteche mang'eny. Kapo ni oyud ni en chandruok mar adundo to koro iduoki daktari mar adundo mondo ne kaka rieyo adundo mondo timre nade obed makare. Ma kapo ni adundo bedo makare to chandruok cha be rumo. Koro mano be anyalo nyiso japenjo no ni ber kapo no dhi hospital mondo ne kaka inyalo thiedhe. Oseo laini ya kwa Ramogi Ajwanga ng'eyo e penjo penjo e ng'eyo omiyo penji mondo mi laktar oduoki yud kaka inyalo konyori. Daktari nitiere kod penjo machielo wacho kacha ni en jahigni 31 to jaode 34 no penjo ni kause ma abiro duoko ni mondo mi inema mondo mi iboneno kaka ibiro duoke wabumi nyaka line ka. Daktari wang'eni ka nitiere yore mag thiedho chandruogni. Chandruogni waneno ni yot mondo thiedhe kapo no yud gima kele. Wathiedho gima kele. To waneno ni en kaka ranyisi manyiso ni nitie chandruok moro mabiro mbele to pok otimre nade pok oyudi. Koro mokwongo kapo ni dhi hospital gima daktari onego bed ni timo en ni koro mokwongo ng'iyo ni ang'o makele. Ma kose none mondo otim test mopogore opogore kapo no yud ni en tuo mar adundo kata tuo leche to ing'iyo kaka ithiedho tuo no mondo chandruok cha orum. Kapo ni en tuo mar nerves. Inyalo yina ka wiye simbo James kata waduoge nerves ka. James hello penjo laktar. James hello. Kosna wendo no na mose. Okao. Wako hilo suki James kutoka bwana. Utawacho ya. So, kaka
okony thieth machalo kamano. Mano e penjona mokwongo, to paro bende nyalo kelo shida machalo kamano. Iyudo ka ng'ato nigi paro, kata en miyo bende mondo mi oyud chandruok ma kamago. Kendo iyudo ka ng'ato nigi paro mang'eny, to kata gik machalo machalo sukari michamo mang'eny gi bende nyalo kelo shida ma kamano. To ere kaka inyalo kony tuo ma kamano? Mano ema dwaro apenjo laktar oduoka ane ni kata miyo bende yot mondo mi oyude. Mano kamano Ruth. Erokamano ahinya. Idhi chako gi kanye? Idhi chako kod weche mag thieth, weche mag paro, koso idhi chako gi kon mane? Mokwongo wachak gi wach paro ni wach ne wawacho mbele kachacha ni dangni mar paro kata depression kata stress en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato teko ne ok chope makare ni wach en neurological kata psychological issue mano sana sana en psychological. To paro kata stress nyalo bedo ni kata dangni mar paro no onyalo bedo ni okele gi jaherani. Seche mokele gi jaherani no ema pod dwaro ni mondo unendru. Koro yudo ni pachi onge kacha kendo kata kitemo nade to pachi ok oyieni. Koro mano nyalo miyo ibedo gi nyau mar pacho. Mar ariyo kwa duoke yudo ni thiedho to nitie, wanyalo thiedhe to wathiedho mana gimokele. Kapo ni en dangni mar paro, nitie yedhe manyalo miyi kata nitie ocho moro minyalo miyi kata nitie kapo ni en jaherani ema kelo dangni mar paro no tinyalo wuo kodu mondo ne kaka inyalo kelu kamoro achiel mondo dangni mar paro no orum kasto iyudo ni kendo thieth chakore achaka gi kanyo. To chutho gima ng'eyo en ni ji mang'eny dhi nega yedhe kata mana e chemist. Iyudo ni ng'ato dhi to dwaro blue pill, waluongo ni blue pill. To maendi ok en thiedho. Ma en mana mar odiochieng' achiel. Igaya. Niwach idwa mana itimgo kisetieko gimitimo itiyo kode cha to wachno kendo ichak idok ichak ing'iewo machielo. Gima wang'eyo ni seche moko inyalo kawo dos mang'eny. Mane achiel kuom gik wawinja ni ng'ato nodhi kata kamoro to kare nomuonyo gigi to gini otero ne chandruok botho. Niwach yudo ni seche ma gicha timore kamacha to pressure mari bodhio. Kapo ni ng'ama nigi pressure tichak idhi muonyo yadhni ng'eni medo pressure, koro nyalo miyo ibedo gi pressure mi yud kata stroke. Koro mago gin gik mwanyalo nyiso ji ni kik gitigo atia kaka gidwa tiyo godo no. Ber kidhi osiptal mondo kapo ni chandruok makele oyudi. Niwach ng'eny ji tiyudo ni ne giber abera to koro gichako tiyo gi gini niwach yudo ni nitie chandruok moro maneno machako neno. Koro mae mwanyiso ni en ranyisi mar tuo machielo. Koro chak dok chien idhi osiptal mondo oyud tuo ni mondo ne kaka ithiedho kar tiyo gi yedhe gi over the counter. Aero line ma ikelo kacha kata kamano jena mondo miakawie simb Kevo. Kevo, halo penj laktar. Halo. Okwe. Amusino okwe. Okwe machiegni. Apenjo daktari niya. Sama ng'ato riwre gi jaherane to kosetieko to oneno ka gima en gi dysfunction, yani osim koneno jaherane neno ka sama paro kata jaode onego bed ni dwaro kode diboro to en mana obudha koro kelo chwanyruok. Inyalo tim nang'o mondo bed ng'ama active ma kata kotieko to bang' dakika 5 kendo chako gi mondo dwaro diboro cha obedie mondo kik kel chwanyruok e kindgi. Mani penjo maduong' manitie. Penjo maduong' manitie daktari. Wadiro nigo kendo. Wadiro na kendo. Diboro to ng'eny ahinya. En mani ber kwang'eyo ni kapo ni imiye thuolo. Wach kata kapo ni kako wache no mokwongo cha to ne nyalore to timore maber. Ber kimiye thuolo matin kichako kendo. Kichako immediately to ok nyalre. Niwach yudo ni nerves ka kata mana gine ka leche ka gidhi nindo monde to seche ma ginindo cha remo cha ok nyal kale yo mayot. Koro dwarore ni miye thuolo ma in wuon
ikuongo igolo pachi kanyo matin ko seche miduogo manyiencha to kendo pachi chak duogo tichaka chaka en more of psychological issue maloyo tuo manyalo kelo wachni. Mano to kwanyalo wacho ni en tuo, mano to koro tuo mano en more psychological. Ne watiere weche mag thieth, ne watiere korka nerves kacha, kanye ma kwain mondo mwadhi godo nyime. Nerves gi wang'e ni ng'eny gi gimiyo gi stimulate wach kata mana pacho mondo bed motegno, to kapo ni gihinyore, kapo ni ginyalo hinyore kata mana gi spinal cord. Wang'e ni spinal cord e kuma gikale kidhi e tielo, e lombro koro kapo ni gihinyore kata odini kamoro, inyalo dini kata mana gi fats kata mana boche manie del, to ma nyalo miyo ng'ato bed gi teko mar pacho. Koro en achiel kuom gima wanyalo ng'iyo. Kapo ni en lombro mohinyore to iteri e neurologist. Kapo ni en boche to wang'i kata nutritionist, kasto wang'isi ni chako rako. Mane achiel kuom gima watimo, wanyalo ng'isi kaka onego bed ni dak, ipuonji chiemo onego bed ni chamo, orako monego bed ni timo mondo konyi, mondo iyaw negi yo mondo gichop kuma onego bed ni gichope. To gima duong' wacho kacha ni luore kod chandruok mokele en stress ni ema uneno kaka ikonyo. Gin tuoche mag nerves gi emineno kaka ikonyo. Tingini bedo wacho ka pile ni geng'o ber maloyo thiedho daktari. Bentiere kaka wanyalo geng'o chandruoge mag nyawo mag teko pacho gi. Waneno ni nitie gik manyalo kele monyalo geng'o. Manyiso achiel kuom gi en madho ndawa, madho kong'o, ratil mamalo mar del, chiemo, kasto gorako. Seche mitimo rako cha to rembi ringo maber, to mano nyalo miyo remo ringo kuonde mopogore opogore. To gik ma lifestyle ni kwa ng'iye maber, kata tuoche manwach wang'eyo ni gini en ranyisi ma ikelo gi tuo moro machako. Wamake kar awito odhiambo, natiere kod odhiambo line, kata kamano odhiambo inyalo rote machok kata SMS, kata pod inyalo go simu, daktari biro duoko. Wadhi nyime daktari. Seche ma itimo rako ni, tuoche manyalo kelo chandruogni igeng'o gi. To seche migeng'o gi cha, tiyudo ni in gi thuolo ma tin mar yudo chandruok machalo kama. Ma kaponono ni ratil mar del exercise. Kaponono ni en chiemo mokichiem maber, ng'ini tichamo ang'o to itime nang'o. Antiere kod penjo machielo ka Onyango kawuok Kabondo, wacho ni en gi sida mar teko mare nodok saidi. Gombo bende onge godo kata chung bende kochung, wanyalo yudo konyruok nang'o. Oko wacho nani en gi gnedi, okwicha ka itiere kod tuoche mamoko kaka pressure kata diabetes, to kata kamano wacho kata ni itiere kod chandruoge go kaka kwano nigo. Wasemulo gi matin ma achiel kuom gima nyalo kelo chandruogno yudo ni en onyalo bedo kata mana tuo skari, onyalo bedo kata mana tuo pressure. Koro ber kapo ni Onyango dhi osiptal mondo ong'iye matut, mondo ng'ini tang'o manyalo bedo ni kelo gini. Kokamano to ng'ini seche moko gini no chako chon, ma en oyudore kamano. Mano be onego bed nodhi osiptal mondo non ni tang'o manyalo kelo chandruogni, mondo kapo no yudi to mondo konye chon. Watiere kod ji mang'eny ma samoro nyalo bedo kod chandruoge mag teko pacho daktari. Nyaka gi lakseche ma wawuoyeni. Advice kata rieko mane mading'ad ne ng'ato mantiere kod lal nyawo mar teko pacho to neno chenro ni gi lakseche gi. Namba 1, geno nitiere. Namba 2, thieth nitiere. Namba 3, Namba 3, kik ng'ato bed maluor. Niwach luoro ema kelo wich koto miyo manyalo chande. Matut kabisa monego bed ni wang'iyo en ni ma ok en tuo, onyalo bedo ni ok en tuo, onyalo bedo ni en ranyisi mar tuo machielo. Manyiso ni seche midhi thieth cha, tigeng'o tuo machielo. Maka ineno ka teko ni mag pacho odhi piny, en ranyisi ni nitiere gimoro ma serious madhi mbele kamoro. Kanyalo tiyo kod dhok mane daktari owacho chala, gimagoni olang', ni dhi mondo mi ocheki gimoro rach. Makithiedhe seche mowinjore, to nyaka gima duong' mane nyalo kethore cha koro idhi yudo kidhi konye mapiyo piyo. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi kanye? Iyuda e hospital miluongo ni Medical Health Services Nairobi ka. To e Facebook inyalo yuda Jerry Okello, e TikTok inyalo yuda Dr. Jerry Okello. Erokamano nya Dr. Jerry Okello, wadhi manyi nyaka e TikTok. Adok erokamano makende kuom yudo thuolo ibiro mondo mi puonjo oganda wa kotede kod weche mag teko pacho. Erokamano ahinya.
Nyakwara Mugajwangi winjo ni gik makele thoth mokalo to ok en tuo to en ranyisi ni nyaka bedie ni gimoro rach. To bende kik wang'e ni gin mana weche motudore kod bede achiel, en weche motudore kod adundo, en weche motudore kod nerves, en weche motudore kod ngimani duto te. Omiyo kineno ka teko ni yande berabera kata pacho ni yande berabera tineno koko dhi maber te matek mondo mi ine laktar. Akawo thuolo ni mondo mi adwok ni daktari Wairo kamano makende ne jogo mochung' ne picha ler kachiel kod duol mag studio ero kamano mathoth. Ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja ero kamano mathoth. Ne jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek nyaka kendo odiechieng' machielo. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.